Stephen Odhiambo Kumba, ajadak Kisumu East, jatend rowere kono. Okadhi kao seche mang'eny. Adhi wuoyi mana e wach arita kwe, mana e wachako godo no. Okay. Kar arita kwe no e higni 4 mar President Ruto. Anyalo wacho kama. Wuoyi mane President Ruto, maen wuodwa, mane oketo kanyo PS Omolo. Kidok adieri e arita kwe to setemo. Nikech ka wuoyi wi Kisumu East, e higa 4 ni PS oseyao kar police moger maber, ogologi e standard mane gintiere maricho, okelogi e standard masani kor kagedo. Or in terms of improvement mag police stations, king'iyo Kasagam, king'iyo Chiga, king'iyo Migosi, mamano bende pod luare buo Kisumu East. PS Raymond Omolo osetemo kabisa. Migosi cheni Kisumu Central. No duga. Okay, there's a police station there. Mane obedo transferred back to Kisumu East. Oh, okay. Mamantika washing. Okay. Koro problem makelo insecurity kido kadier en yulo e tich mar these law enforcers. Idhi yudo ni these police officers ma onego bed ni jiwa arita kwe, idhi yudo ni thothgi they don't respond to emergency concerns mag jopiny. Yudo ka gari fuel nitiere mana mar dhi choko mit bilie. But when it comes to emergency response mag these law enforcement officers, it is very poor. To mano emiyo ka nyayo weche arita kwe madhi mbele. Thothne bende nyaka Kisumu County at large. Erokamano. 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 Wabro dhi koni.